wang'eyo roles mag jotelo wang'eyo to MCA tije nago, MP tije nago, governor tije nago, pod wakia Koro madobol. Kata gari jatelo wadwari geri wadwari geri school. To samoro yo gi nyalo mar koro ne wang'i ni jotelo gi kaluwore gi mandate mar gisetiyo nade. Madwa biro sani nyalo timo nwang'o. Nikech kata wach kata ka tiere ji jotelo moyier ni loso chike bunge ka. Ntiere ji mane pok owuoyo kata ma samoro ng'ato kochung' karo dhi e cho ipano dhi wuoyo. Kare en ngam onge kata legislature kata ko ing'e gi mang'eny. To dog no yiero giri jotelo. No yiergi ni gidhi gilos chike kata gitim gik manyalo konyo joggi. Noko yier ng'ato ni kori luongi ne jatelo. Nikech onego wang'e gima rach Kenya ka ni thoth ji donje telo mana ni adwa noluonga mheshimiwa. Mano kende. Samoro yo jatiyo kamoro ma e sirikal aseloso gige ga moko mang'eny koro adwa na protect mwanduna. You know, most of your telo donje siasa for the wrong reasons. You know, kana ni koro be gwen kuchineni ni koro Jefferson tinde dhi maber you ni iromo. To ito you ni e chunyi kata gi paro malong'o ionge gi gino magi gik ma ji onego ng'e nikech gima wadwaro ko wuok e discussion ma wacho Jeff. Wadwaro ni walok ngima jogo. Wadwaro ni wati gik mane Nyasaye omiyo mondo konyo. Mondo wambi wabede. Erokamano Hilary, awinji kiwacho ni mondo walok ngima jowa giki mondo walok ngima gi to maindi kaka wadwa loko ngima gi. Awinjo ka iywak ni sirikande mokalo chon kocha chande kapok nobedo kod sirikande mag gwenge to bet kane othirwa. Sani eri okelno mwandu e dot. Mwandu nitiere e dot mokel kod sirikande mag gwenge. Ma bende wacho maber ni migo sirera mondo tinga gin nyako gone giro kamane kech ne gikelo katiba mar 2010 mane onyuolo sirikande mag gwenge kata devolution. Sani wasebedo kod higa 4. Higa manyien chak yiero governors mamoko. Ilu Nyanza wan kod governors 4, wan gi Kisumu, wan gi Migori, wan gi Homa Bay, wan tire kod Siaya. Kawa kete mane Homa Bay ka, iparo ni sirikando mar gweng mar Homa Bay nyaka nochak bedo kod devolution. Wacho ni higa mokwongo gi nus wamege ni negi kore gi keto structures in place. Sani koro we assume ni giseng'eyo kaka sirikal mar gweng tiyo. Inyalo wacho ni be wasedhi step ahead koso pod wanchien. Kawuoyo Homa Bay County. Homa Bay County Governor wa Cyprian Awete. En jatelo ma e chunye adiera. Entiere gi vision mar tero Homa Bay mbele. But kang'iyo gik entiere gik magisetimo, kwa nyalo wacho ni onge gik magisetimo. Entiere ndara magiseyawo. Entiere kuonde magisetere pi. Entiere university gise timo lobbying mondo bi Homa Bay County kanyo nikech gir university no en nikech kama university ugere kelo ga dongruok. King'iyo kata Bondo kata towns moko ma university no alone en industry maduong'. Mano gima gise kedo mobiro. But of course ntire challenges mang'eny be. Ntire gik mang'eny be mopok gitimo. To anang'iyo ni Homa Bay County maybe jatelo kata bena ni governor Jeff ok nyal timo gik moko kendi. Taparo ni maybe structures mantiere around governor gine maybe ntire ji kinde kanyo ma podo okomiyo chopo kumodwano chopo. But en motiyo ntire gik monege miluonge studio ka odwok but an ka Homa Bay awacho ni ka ng'ama Homa Bay ni gitimo malok kaka gisetimo. Degitimo malok kaka gisetimo. Erokamano Hilary nyisani weche mag mibadhi kone kod kocha osebedo kwa winjo sirikal maduong' kata sirikande mag gwenge. Weche giki kaka unachiel kuom jotelo mopogore weche mag mibadhi giki gito wanyalo tiyo gana nikech ka nitiere mibadhi to ok wanyal dhi nyime kod dongruok. Mano en miriambo. En in fact wach mar mibadhi mi wacho no. Be anyalo wacho ni e gima thiro e counties. E county wakabe mibadhi nitie. Counties corruption obedo devolved.
counties ni koro devolution ma ji chamo en mibadhi. Ninge sani kiwuotho kata gweng kata kineno ot moro maduong kata dala moro molos maber tikoni ni macha minister e county, macha PS e county, macha Yango e county. Gine ma gigero ute madongo. Ok ni loso dala ng'ato rach, but wadwa be neno dongruok moko minyalo wach ni sirikal otimo. Oger school maber ka, ochak factory moro ka mondike ji tiye. Koro mibadhi no be e gimo sethiro counties wagete kada king'iyo governors moko setemte record then tuoni biro nyaka sirikal mamalo ka kende makoro rache malo kamora mora sirikal mamalo sirikal mamalo ka go touch kichio go kinyi TV yo radio kata no TV to gik matimore e yore mek mibadhi go gin gik ma chido chunjo piny nikech kiwinjo inapenjie bilion 5 nyalo timo nyalo timo gik madongo nyalo konyo oganda. Gik madongo ma bilion 5 nyalo gero sikunde, nyalo timo gik mathoth. Erokamano. To kachaka wach moro kendo nikech ka wadok e weche me counties anyalo wacho mapiyo. King'iyo pesa mimiyogi. Pesa mimiyogi, akiri pesa dhi mang'eny to kata bed na ni thoth pesa ni dhi recurrent budget. To oyie ntiere percentage ma odhi development man 70% ma 30%. Sorry, 30% ni katin ka penji ni ng'ie counties gite Kenya ka wawe ni wasiko mana umabe. Wagi gwenge mamoko. Onge giminyalo neno ne timore. Osiptende pod richo kata pesa mumi matino dakitim kod gimoro maber manyalo konyo oganda, manyalo konyo piny. Okwane. Koro mibadhi ni mano kendo waduoge mana kata gimiluongo ni corruption. Mano tuma duong machando kendo sirikal ne ahinya. Kuri tieke namo. Tieke ne president. Onego kawa tuo maduong. Anyocha uluongo summit. E State House kacha. To wacho ni en setemo monyalo semi umwandu mondo oteyo kelgo gi mibadhi giduone pogore to nenore ka gima tijo tamo jok ma omi tije. Aparo kamano nikech kineno kata en wach ma ji luorore kosetero wach ka EAC giwacho ni pod gi investigate. Kanyo be samoro budho kaw file oter office DPP. Kanyo be giwacho ni pod wang'iyo samoro mak ng'ato, samoro file nga, samoro we ng'ato. Koro onge action mosetimore dire manyalo miyo ng'ato nene ka kwalo pesa monego gergo ndara titweya. Mano onge chikno podok ti malong'o gimo medo ni pod ji timo gigi. Koro erokamano Hilary awinji ka wacho ni dwaro mondo wang'e kaka wabiro tieko weche mag mibadhi. Hilary nyisani ka watieko mapiyo piyo, nyisani in kaka jatelo ma bende pod anyalo wacho ni in ng'ama pod rawera, okina jalo ma ike osebedo ma ochwalore ahinya. Nyisani ineno ni wanyalo konyo oganda wa e yo machalo nade. Wacho ni ka omi sirikane mag gwenge omenda recurrent expenditure wang'eyo ni nitiere omegi 70% allocation to 30 modong' ni pok waneno ka bende gitiyo godo e yo madwarore. Hilary, moving forward wanyalo konyo oganda wa nade? Aneno ni yo wanyalo konyo oganda. Molo sani modhi e yiero mar yiero jotelo manyien telo dongruok maber biro gi jotelo bende maber. Wacho ni sama koro chopo waseng'eyo ni devolution en ang'o, en gima ber, pesa be biro no manyalo konyo. Sama koro wachomo sama dhi yiero ni an abro kwa oganda ni giyier jotelo ma nyalo kelo dongruok, kendo jotelo ma wigi ler, ma nigi paro maber, ma nigi chuny adiera mar ting'o oganda malo, mar golo dhier thurwa, mar miyo neno kaka nyithindwa nyalo yudo tich, manyalo neno kaka wanyalo bedo gi chiemo moromo gi dongruok manyalo konyo mondo wating' ngima jogo malo. Ng'iuru malong'o jotelo modwaro yiero. Jotelo be kwayo ne umbe chunyu obede, wabede uru gi paro malong'o, wariwre uru kanyakla, wane kaka wanyalo konyo oganda mondo wambe wabed ni wanyalo dak maber, ngima maber. Erokamano ahinya Hilary, awinji maber. Ok ang'eyo ni wang' ni bende idok manyo kome Homa Bay County koso iweyo?
kete mana ni be idoko so yol ingeri siasa moro chunyo se gore ingeri siasa kisedonje to kinyalo wacho ni yol kinyalo wacho ni ringo en ni yiero mabiro ni tadwa kawo gimiro ni sabbatical leave bawang ni okadhi chungi podi dwa kuno wange poda dwa na nyena skora ose wang kalo mang'eny we ura chaka gude mwe matit munda duoge lwe kori ose wang ose wang ni kiringo mate koro poda gudo mwe good mwe munda duoka tegno kori opo munda kawo kom kori opo koro ilari ya wiji kiwa kori opo kibro chokore ne oganda mondo iduoge gi ka itek ero kuma ne nyela lela odiche waka una no magomba kachiel ka konyalo konyo gwenge mag Nyanza moloyo warangoro were kachiel kod telo ma wan godo to warango ni kawantire kod telo ang'o ma gisetimo no tango modong mondo mi gitim mondo mi weche mag dhier weche mag chan weche mag somo kachiel kod weche mag tuo kik bedi e gwenge mag Nyanza kwani ero kama ndonga nya ilari kumchopo ageno ne ko biro chako luongi to ibiro yudo thuolo mar biro ero kama na ya chieng' machielo biro luongi mondo iwuon we wach adhong nikech ne jakom chung ne weche mag joma gore adhong professionally kachiel kod jakom mar Lake Victoria South Water ibiro duogo ni sone to chenro mantiere docket ni gi gin chenro machielo kata ka wadhi tieko tadwa ni yo mar adhong no Jumamos ni wan gi jatugo maduong' jotugo moa America Raman gi ne mano sebedo heavyweight champion diriyo bibiro kantiere event maduong' ilone Raman Ahmed koro wadhi bedo gi tuke meka dhong Jumamos kenda kwaji Nyayo Kasarani kendo waduoko nengo piny sani koro ng'ama nokelo tugono gino ji dhi donjo gi siling 1,000 kwaji man ni obi mondo ne tugo yogo moera dhong ero kamano bro biro mondo wane ka bende waneno Raman Ahmed kichopo to imos na Ruben Dolo mano ng'ama bende notiyo e komnero e kinde malach en bende njadho mang'ula nyise ni kawuok lolwe wakowne mos mano ero neno kuku mar wach koranje follow mbaka kawuok lolwe TV